nyakura magjuang machiegni wantiere kar kae chenro mar mbako romo chakore sana yanga kada ikose kala par kod ang'wen tok sa adek mar okinyi ma kawuono kae chenro ni mar mbako romo wachako kod chal mar fwambo wakoni mage madhi bedo ka loso weche manyien odiochiengni ma kawuono dhi bedo kaka tae nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka sango machiegni ka nyakura magjuang wachako kod weche mabende timore e piny Kenya kae grade mar 10 odiochieng' ma kawuono pod jopuonjre mamoko medo donjo e sikunde mopogore opogore. Kawuono ntiere midhiero mabende wabedo kae ka waluoni achiel kachiel mawuok e kor gwenge mopogore opogore. Ikona kar kani e kaunti mano ma Homa Bay nitie japuonjre moro manyako mane oyudo barua mano mar mondo mi odonje e sikund nyiri ma Butere to nyaka sani pod dong' pacho nikech onge mano mar omenda mar donjo sikul. Waluwo sigana ma kamano adhi yudo thuolo mar ng'eyo matut gigo ma pod okwako jogo madonjo e sekta kata e grade no mar 10 e sikunde mopogore opogore. Bende chal mar wach ma kama timore e kaunti ma Kisumu kod alwora mare kama jofwambo magwa bende luwo ni nyaka sani chenro ni ochopo kanye nyaka sani kama wantiere ka irango donjo e grade mano mar 10. Iye ka nyakura magjuang kae ka warango kama chielo bende do maduong' mogik koro ntiere kod thuolo mano mar tich ne jogo kata jal madwaro mondo mi odonji e do maduong' mogik mano biro tok nindo mano mar jayal bura Mohamed Ibrahim mane owito ngimane kendo bende kanoseike kawuono oboke ntiere ayanga moseketi mano mar kwayo jogo madaoro kwayo magi mag tich mondo mi otim kamano. Mano wach ma bende wayudo kar kae achiel kachiel kendo gintiere kod dwaro mopogore opogore ne jogo madwaro thuologi mago mag tije. Mano miyo kawuono ka intiere kanyo to yudogi e die mbui margi kata portal mano mar Judicial Service Commission kanyo e kama iore kwayo makamaka kama ondikgi mopogore opogore gigo madwarore ne jogo madwaro thuoloni e do maduong' mogik. Mano wach mabiro aluwo kar ka achiel kachiel nyakura magjuang. Kama chielo kae nyakura magjuang jakwath e kaunti ma Kisumu onegi. Ma en sigana nyakura magjuang ma wayudo kar kae kawuok kuom jofwambo magwa mantiere kaunti ma Kisumu mabende yango kar kae ni masira ma kamae manotimore alwora ma Muhoroni. Obila ma Muhoroni sub county nitiere kacha kendo nyaka sani giluwo wach nek mano mar jakwath mabende ringre ne oyudi mana ka oketi e bath iwacho ni bath apaya mano ka ntiere dago moro mano kama pi bende ne nitiere kendo iwacho ni kanye ka mosebedo kacha ka otere jamni kata dhok mosebedo kacha ka orito. Mano timore alwora ma Chemelil kalure kod obila jalni manyinge Dalmas Ochieng ma jahigni 33 bende koro ne oyud kacha ka onegi kendo owiti mano kama ntiere dago machalo kamano mano kar odiochieng' manyoro kendo nyaka sani obila nochopo kanyo mokawo ringre osetero mane kar kano ringre mag jogo motho ma otho funeral home mano ka irito chenro mag bero mondo yangi ni ang'o mano kelo nek makamano kata tho mare kata mano miyo wito ngimane. Masigana mapod aluoni e yo makare nyakura magjuang kwa wuok kanyo nitiere kae klas nyakura magjuang en kama ji onego bed ni dhi some. Sigana biro mopogore ka nyakura magjuang ni mar odiochieng' ma kawuono kae sigana modhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel kawuok e kaunti ma Migori. Nitie sikul modong' gunda. Sikul ni odong' gunda nikech jopuonjre oringo kendo oweyo. Jopuonjre onge sikulni. Ang'o matimore Nyatike kaunti ma Migori. En sikul mayudo nyinge kae ne kod Kwach Secondary kendo jafwambo marwa Jojo mantiere e ndara ochomo kar kanyo mondo mi okelnwa sigana ni gi kuku mare. E kinde ma sikunde bende yepo nitie sikul ma chal ni jopuonjre onge. Waluwe kawuono ka nyakura magjuang obed e wechwa manyien mabende waluoni kawuono ka achiel kachiel mar mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni sikul kodong' gunda to itime nade. Wadhi kama chielo ka nyakura magjuang wadhi nyaka kadho wath nam chumbi kama wayudo kata ni Kenya Ports Authority KPA odiochieng' ma kawuono jotich ma KPA dhi bedo ka chiwo state mar performance margi kata dho wath osebedo kata ka tiyo nade. Mano wach moyudo kae kawuok kuom joja oko mabende nie kaunti ma Mombasa. Oleronwa kar ka ni presa kata twak gi jofwambo gidhi bedo kacha ka girango port performance
dho wath ma Mombasa osebedo ka tiyo yo machal nade, bende osebedo ka okelo yuto ne jogo ma bende tiyo kacha kachiel koda ka piny Kenya mangima. Wabedo ka mar winjo gi achiel kachiel koda ka mor ma gintie go, ka gintiere gi mor achiedh nade mantiere kar ka, ni mar ka gitwak kodwa ang' wakaw mana gigo ma giwacho tema ang' wakonu bende okinyini ma kawuono. Nyakora moge jwang' weche gi pod thoth ka mabedo ka waluo ka wang'iyo matimore e pinje maoko. Piny Uganda kawuono eng'eni joma wuok e Afrika mangima riwre gi piny Uganda mano mar buok gimomiyo mbui kata internet ne olorare nyoro sa 12 godhiambo. En ang'o matimore e kindeni, kendo magichomo mana yiero mabiro tarik 15. Nyakora mojong kako ni kacha tarik 15 iparo ka gimo bora ahinya, en odiochieng'no makiny. Gik mathoth timore kar kae omiyo kawuono riwruogno ma bende bedo kae karango kaka Afrika bende chal mano kama gidhi bedo ka iluongo ni Pan African Solidarity Statement. Mano ka gidhi bedo kae ka ichiwe kod ji mopogore opogore mago mantiere bwor umbrella mano makelo ratiro mag oganda. Mokwongo gidhi bedo ka girango yiero ma Uganda ma higani matimore odiochieng' makiny, kachiel koda ka weche mamoko motenore kod military takeover mantiere kacha, kachiel koda ka weche mag blackout mantiere pinyno mano mar Uganda. Onge mbui matiyo kocha, kata kamano ikonogi mondo mi gibed kae ka girango gi achiel kachiel. Wadhi bedo ka kod jogo makelo ratiro mag oganda mawuok e piny Kenya kata Afrika mangima ka giloso ka gintiere achiel kuom log tich margi mayudore kadak ma Kilimani e kaunti ma Nairobi odiochieng'ni ma kawuono. Ma en moro mabedo ka nyakora mojwang' ka wamedo mana luwo nige ka bende wanono yiero no mano ma piny Uganda. Kanye matieke chal mar fwambo ka wantiere ka achiel kachiel nyakora moge jwang'. Chal mar fwambo mane kama wachope, twak mabiro en mar grade mar 10. Bende jonyuol winjo gini miluongo ni grade 10. Jopuonj moko osekono ni kata gin bende ok giwinji. Ijanyuol in gi nyathi modonjo grade 10. Bende ing'e ni grade 10 ni tiende nang'o? Gidonjo kata kokono gi ni pathways. In winjo nya ni pathways. Gima gidhi timo. Bende ing'e tiende. Nyathi ponono ne yiero ga subjects mage kochopo form 2. Bende sani dhi yudo thuolo maneno ka nyathi ni yiero subjects kosoyo. Wan ka kod jalonyo weche mag somo kachiel koda ka jonyuol madhi konowa mbaka gi sigandgi. Giwinjo ang'o ka jopuonj konogi no chal nade ikruok mar donjo grade mar 10 e kin mamoko. Ma en twak nyakora moge jwang' ma nyawadwa Joyce Odua dhi bedo kae ka keloni bang' kasekaw yweyo masani, ni mara en twak mwadhi go nyaka e kaunti kama entiere mar mondo mi wakoni gi kuku mare wawinje kore ground kacha jonyuol okonwa gima ging'eyo wi grade 10. Giwinja winja koso ging'eye, koso en mana mbaka, koso en gimoro modonjo makata onge ng'ama ong'eye. Ka jopuonj kiaye, jonyuol kiaye, jopuonjre modonjo e sikul gimbe ging'eye. Anyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango mane makela e giko mar chal mar fwambo oriti masani.